yot nye click to kelo ni click to kelo ni mokel ni nyaka seat number but gima odhi ni wani koro at least kaka jo hera mag Gor Mahia, FC Leopards kod nini kod Sabana ok binene matek ahinya nikech gin gisebedo ka gitiyo gi gini, even though osebedo gi kelo confusion. Koro kang'eyo gima jo CAF otimo nikech an kaka ncha timega ka wadhi e games wa nyocha chuna na golo nyaka print out to ntiere machine mirange godo. Koro kata sani aparo ni mondo mi obed tich mayot wadwa kidhi nini mari email mari gol print out mondo mi kik chan kendo jomoko nche chandre ma podi nyisi ni ka kando nikech pod idwa nyiso message then message ni nitiere joma koseyude to ore. Koro yuro kobedo matek miyuro seche moko message ni cha ng'ato osetiyo kode makoro kodhi gato masin ok nyal kwanye. Koro gima nyalo kwayo jowa ni miseng'ado ticket kik inine gi ng'ato, kik share gi ng'ato nikech kishare gi ng'ato ma masin osedhi detect mokwongo cha serial no kosebedo detected in ka wangi biro to koro kinyal donjo. Koro ok wadwaro weche moko mani ni ichako koko e gate nikech chan ok en mar koko. Chan ni omiwa godo mar mondo temowa ni bende wan ready mar host AFCON. Uneno gima jo Morocco timo jowadwa. Morocco nyo host under 20, uneno ko host gine ma jo manyiri chopo nyaka final AFCON AFCON. Ineno style magi in godo kako pangore. Koro aparo ni it's high time wanyis jowa ni kik wabed gi ginene hooliganism mentality. Yani gine mar koko, paro moro mar koko ni kawuono to jogo dhi ng'ewa. Apana, ma is a national team moriwo jo Kenya te to rimo piny mangima. Koro kidhi kacha tayari isetimo gigi, en gima open ma kata kidwaro no mabro ni timiwa mna namba ni ka tuwaoro ni kapo ni nyalo te click kise click to gino dhi biro duto tete. To gima bende mar ariyo ma pok inyisogi ni giwacho, jo CAF wacho ni jobul, jo vuvuzela, jo firimbi ok dwar ni donjgo. Idwa ni donjo ma in donjo kacha kata ka in pid dhi yudo kucha ok dwar ni donjo da gi chupa, onge gimoro amidwa donjgo. In donjo kaka in no gi jezi ni no tibedo kacha to gi komicha. Onge wach moro ni anjo ka jogor wacho ga ni bwana wan jo gate 13. Koro sani wach ma gate 13 cha jo ma jogor onge makata na ja gate 13 anadhi kama nyose ng'adna cha kacha madhi choma kata otera kamodhi otera no kata oketa mana dhi abed buta Baba Raila Amolo Odinga kanye madhi ga bete kika wach ni bwana ni 13 nikech ng'eni ineno fans ma Kenya ka nitiere kaka ji nigi grube mano chaka kaka Kasarani kaka nogere ga nitiere ga nini namba ka namba nitiere ga grube miura magi jo Githurai, magi jo Dandora, magi jo Dagoretti kamano to magi biro kamago magi jo Gor, magi jo FC, magi jo nini. Kora paro ni sani kalore kidwa time kamano to umak ruji apar kata ji 50 to ng'ad ticket achiel ma seat number 21, 22, 23 kamano to chuno dhi bedo kamoro achiel. Lakini ka ng'ato ong'ade to dhi nyiso ni ng'ato dhi bedo mabor gi wadi. Koro kisebedo kanyo beda kisetieko turo moko ka gemo serumo mondo kik wame nikech gini koro wadil gi jomo pogre, ok wadil gi gochogi ni kende wadil nyaka gi wasunge mang'weyo gik maricho. Koro kidhi kaja ting'eni msungu ok en ok obigore kodi kaka nyoji gore kodi e gine kani en odi mos to wuoyo kodi mos to dhi okani kamoro ka wangemo rumo kor kiwuok kamano. Nyakolo mujang gini tiyo go yot kabisa. Iwacho ni kinde wentiere karkacha nikech anta sayudo kara